Oyaore Nyakwara Mugajwang, wuok tich tarik 19 dwe manyien, higa manyien kata higa mawendo. Warwakni machiegni e chenro mar ariyo nyaka ne wachak higani, chenro ma kaka wanene kokale nyakalondo mari mar Ramogi FM kod Ramogi TV. Kawuono waikoni mathoth, weche ng'eny kaka pile, weche mag sako it jo Kenya, weche mag siasa, dongruok mar oganda, ka wayiengore weche mag somo. Kata kamano kwaini machiegni bed kod nyakalondo mari kanyakla kod TV mari, nikech mae chenro mabende wacho ma ok omong'o. Kaw thuolo yimoda kaw thuolo makende mar rwako governor maonge portfolio. En kod pending bills ma osechul te. Governor Oyaore ahinya. Erokamano. Sani bende an e kingpin maonge portfolio. An e kingpin. Jay na asegine na asesiemo ne kamoro to pod odagi. Aseketo ne koka e otiko mare. En mobiro yiero kata oyero nodhi chung Turkana. Obiro madhi chung Turkana. Oyaore ahinya Victor. Erokamano ahinya. Oyaore Senior. Erokamano. Oyaore Ken. Oyaore ahinya. Erokamano ahinya. Iya mos ni Kwara Mugajwang ka moro amora magichiwo kinyi ma kawuono ni oyaore uru duto. Wamor ni Nyasaye omiyowa odiochieng' makende mondo mi warom kendo e chenro mar kaka wanene wagoye mbaka. Victor, aneno ka kaka pile inapori ibori kapsos de mono. Kaw mos makende mar osiepo Charles Osako. Okay. To mama na bendo nyisana mosu. Akaw mos. Ntiere kano no dhilimo nyamin mare ma iluongo ni Phoebe Akoth. Koro ka gintiere gweng' ma Kano kanyo gichiwo nu mos makende. Erokamano Victor. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Ken oyaore Nyakwar Peres. Oyaore. Ami thuolo mar moso Nyakwara Mugajwang ka wachako chenro kawuono. En mor makende nikech mana ka wacho pile ka pile ni muya mwayweyo ni en gima nyaka igone erokamano nikech joma gombo ywe to koywe e mathoth. Odira obedo gi weche mang'eny antie pacho. Joka bondo chwalo nu mos makende kendo ng'eni sani koro giyawe. Kichako Rambat nyaka Kadongo nyaka Ringa nyaka Othoro gini malo koni te. Mago joma winjo kaka wanene e kinde duto. Ne wantie kod ik mar Omera mancho nindo chieng' owuor ma kendo bang' kanyo to koro chaka bedo gi thuolo mar romo gi jopiny ma kagi kacha. Kwatemo winjo ni to piny ringo nade nikech waming'i ni sama wantiere pacho kamano wachiko itwa. To ang'eyo ni weche osebedo mathoth ahinya king'iyo chal mar lokruok mar weche ahinya to e kinde mane nyithindo dhi e skul ni. To koro gima duong' ma anyalo wacho ni wantiere godo e kinde ni en mana makruok mar oganda. Gi chiko it ne puonj manitie manyalo kelo resruok ne jopiny e kinde ni. Erokamano. Senior Oyaore. Oyaore bwana. Erokamano. Chiwo nade? Achiwo ber. To ng'amucho nyingo kinyi. Bende onge. En mana ni achiew to bira kamna maber. Okay. Chai mapile mayudo ka onge. Kora kia ni budget mutimo ne review. Chai mapile pile. Yena abiro kaka ng'eni kae kar yuto na. Kae kar yuto. Chiemo matine na yudo ka. Mosainya. Geno na biro yudo tero. Koro setimore. Ok dwa law mose rumo. Jajikoni ng'eni nyo ng'isa ni nyo neno Afcon. Koro chal gima neno lal kode. Timore? Nikech Afcon to nyomit, nyo rumo mamit. Nyo rumo mamit. Apa ni Senegal nyo ng'iso chia makende. Lony mari kod ojusi margi mar opira. Koro wane ma wan kode 2027 Kenya, Uganda gi Tanzania. Aneno ka stadium iluongo ni Raila Odinga Talanta Stadium. Ng'ato nokoni gino nyaka luongo mana ni Grao. Koro iluongo ni The Great Raila Amolo Odinga Talanta Stadium. Koro kidhi ti wacho na dhi Grao. Adhi Grao. Aneno ka na Kalongong Road kanya aneno ka ilose. Mang'iso ni wachomo kuma koro wadhi bede ready. Wabedo ready mbele ka. Kata we ni jofwambo moko ma jafwambo moko e piny Ivory Coast no chayo kabisa wach makwongo okang' mamalo. Na penjo chieng' Emmanuel ni to e paw fwambo ka iwacho ni ka ng'ato ng'isi ni koth chwe nyaka iwuog oko igo wang'i kendi ni wuon jafwambo. Koro ka chiegni kata koko nyalo yudo ndege wanyalo ng'ado ne ndege obi onege wang'. Wabiro choko. Donge. Wayaw ne pay bill. Mondo bi one. Kapok onegi ma kijana manya maro ledhi nyoni kacha. Iluongo ni ng'a.
Aisho speed. Nyenge mokwongo na ditama jaluo. Speed kende mayote dhoga. Mudongo nyalo leng'ore dhoga. Onegi mane kijana no otimo mondo ne kaka kit piny ma Kenya en. Kamano. Ero kamano. Jomadongo aneno ka saringo matek ahinya kendo en kinde mowinjore mar chaka chenro ni. Nikech weche nitie kama thoth nyakwar Mgajwang'. Dibed ni en koko mokwako ODM koso en mana pogruok mar paro. Yande jatend ODM mano migosi Dr. Oburu Oginga obedo kod romo e kadak ma Kibra Nairobi ma ndalo manok kende bang' bedo kod bura mar Central Committee ma bende duond bura mar ODM ne ong'ado weche moko masanja. Kagweno poko muonyo bando Winnie Odinga ma bende en mjumbe ma Iala ne obedo kod bura moro nyoro e kadak ma Kibra kanya achiel ma bende wuon gi ma en party leader no obedo kod bura. E wach manyo wacho nyoro ma bende mi oganda goe mbaka en ng'isruok mar pogruok ma sani koro mienjo mar paro e duond bura mar ODM. E kaunti ma Kakamega ne wan kod buche ariyo maronde kata parallel meetings mag duond bura mar ODM ka party leader wuon ne oyango ni bura mokwongo ne orawa mar yudo gago moro. To kata kamano bura machielo manyo ochwe kom kod Governor Fernandez Baraza ni mar Kakamega County wan kod jokombe ariyo mag party kod delegates mopogore. Ma wach masani koro seko jo Kenya ni to ODM ni ochomo kama barore koso nitire matut ma kamoro wang' ok nyal neno gi sani. Winjane kaka mokum ji nyeo loso ahinya kalore koda jotelo mag ODM giwegi ma bende bro gurunwa chakruok mar twak marwa e chenro ma kawuono niendi. Tisho vya peni mbili vitanifanya mimi nini? Amnitishi, amnibabaishi. Nasikia kuna watu wengine walisema hatuwezi kuja hapa. Ni akina nani? Hakuna siku baba aliwahi let anybody atoke kwenye hii chama. Wanaongea sana na tukiuliza maswali wanasema tutoke kwenye chama. Tukitoka watabaki na nani kwenye hii chama? Tusikubali kwa watu wakukuza wengine. Wale wanasema ati sijui baba aliwaambia sijui nini. Hiyo ni kukosa adabu. Nyamazeni bwana. Hiyo ni kukosa adabu. Tulieni bana. Everything baba alikuwa anasema mbele ya watu wake. Ninyi vile mnajua tuliingia kwa hii serikali kwa kuadirisha. Tunahakikisha ya kwamba we get the best as the biggest party in the country. Our party is the biggest party in the country, and we cannot be given peanuts. We must get our fair share. Sisi tujitayarishe kama chama na tuzungumze na wale like-minded parties. Tukianza na UDA, tuingie pale kama chama cha nguvu, tutafute ile kitu kubwa. Ng'ombe wakichinjwa, lazima chama kikubwa itafute kitu nini kubwa. Ama Baba Oburu, tafadhali, kiti hiki cha party leader umeshikilia. Nataka tukuulize, wewe kama mwana mtoto wa Jaramogi, Raila alikuwa ni mtoto wa Jaramogi, tafadhali chama hiki, kwa sababu kiko mikononi mwako, nyumba yenu ya Jaramogi, hakikisha mmesimama kusikue na muwanyiko wowote wakati wowote, kwa sababu chama hiki sio chama cha Jaramogi Oginga Odinga family, sio ya Wajaluo, sio ya Waluya, sio wa Kisii. Vile Mheshimiwa Ahmed amesema ni capital of Western Region, lazima sisi tuungane. Na mimi nataka kuhakikishia bwana party leader ya kwamba hapa Kakamega watu wa kulinda ground ni hawa delegates. Huyu ndio gavana, ndio mwenyekiti wa chama hapa. So we are here to make sure you people understand where the party is coming from and where we are going. Na wewe Mheshimiwa Oparanya, nataka nikuulize ndugu yangu, wewe ni waziri. Na nataka nimuulize Mheshimiwa William Ruto, huyu waziri wako kama anataka ukuwe na tamu mbili, ni akuje waongee na baraza. Wewe ni nani unataka kupinga kamati kuu ya chama? Wewe ni nani?
ati NDC lazima itwe namna gani? Wewe NDC liitwa wapi ndio ukawekwa kwa hiyo ofisi? Usikubali ati tena tunakuja tunaambiwa sisi ndani ya ODM tuna support President Ruto na pena UDA ina field candidate hapa Kakamega. Hapana. Kama dang machaki godo bedo matek ni Nyakwara Mugajwang'. Okang'eyo ni to ODM ochomo kanye Ken Muga kigota rubin wecho kikore ng'ato ka ng'ato go kore ng'ato ka ng'ato wacho ma oneno ni berne. Sisi atutatishwa wanok bibwagwa. ODM en duond bura maduong'. To nawacho juma mokalo ni sani wantiere Kenya ma duond bura ok en kirop ng'ato. Ok en dawa nitiega gi kabeti ne moro mo oredo ng'ute kama to nitie kaka ogaje otwe kokane koro chone mane wuotho gi duond bura yo machalo kamano. To sani duond bura en gima chiko puodho. Gima nitiere kod apise mag counties ma ok tin nus mar counties duto ma Kenya ka. Gima nitiere kod log tich mare, nitiere kod katiba mare, nitiere kod jokanyo mage, nitiere kod chike mataye. Kendo nitiere sei moketi maka gi kacha. Ngo gulu mare moting'o omenda ma jikete sei ka kilodhe pesa. Then nitiere kod ratiro mare yudo mwandu kowuok kuom osuru ma jopiny chulo. Mano kaluwore kod okenge manitiere mag yudo jotelo od bura kod gik makamago. Koro nyiso ni ODM ni ok en gir ng'ato achiel. Iwinjo ka Simba Arati wuoyo kanyo ka wacho ni ODM ni ok en gir joluo. En gir jokanyo mage magen jo Kenya kanyakla. Oting'o sura mopogore opogore. Oting'o such ja Turkana, oting'o such ja Nam Chumbi, oting'o such ja Luo, oting'o such Abandu gi sura mar ji mamoko. Nitie koda kawainde e iye. Inya paro kata kinde moko mane Salim Lon gini nitie. Joma nino ka bet rachar. Pod ni mane ODM kanyo. Okay, sala gene. Koro magi mokiko ji mang'eny. Arati wacho kanyo maber ni gini ok en kata mar jokodinga. Manyiso ni ok en mar Oburu, ok en mar Wini, ok en mar mosenindo Baba Raila Odinga. En gima en sura mar Kenya. To kanyo mane Raila Odinga nowe duond burano. Iparo nang'o momiyo Arati ni owuoyo kamano? Nowuoyo kamano kaluwore kod weche mosebedo bende kadirore maka wachore maka gi kacha. Ng'eni en jalupo gai mar ODM. Yes. Ok nyal bedo ni nyadhi chung kacha motem kelo gimoro ma dibed ni onge gimong'eye tok pasia. Okay. Matieni Arati ong'e maber ni nitiere soko moko mantiere matemo ka gima dwano ywa ODM korka ng'at kamara ywa korka kore. Iwacho ni same iloso bulo japien ywa komo chomo kore. Koro aparo ni Arati ne wuoyo kaluwore kod weche manitie. Tineno gima notimore juma mokalo ni. Juma ne rabora. Yes. Wachako gi wuok tich kane kuku mar tendo ODM oromo Mombasa. Kilifi. Kilifi. Vipingo Kilifi. Kendo gibedo kod yierruok magiketo kokgi ni koro sani gidwa chako wuoth mochomo ikruok ne yiero mabiro magana gi 27. Winjruok makamano ne en ni koro me thuolo jadito kata ogai mar duond burano Oburu Oginga mondo merok chak bedo gi twak kod duond buche mamoko kapo ni ginyalo bedo winjruok kata riwruok mag telo. Ineno ka bang'e tich adek Oburu ochako limo Kibra kanyakla kod jotelo moko mag ODM. Yes. Kaito bang'e giwuok gichomo Kakamega, Busia gi Kakamega. To kendo nyoro chake neno kinde mane romo dhi nyime Kakamega, ineno ka Winnie Odinga bende ne obagoro machielo Kibra. Okay. Ma ano wuon kana nene tanno ka ne en gima kare mokwongo. Ene ODM nikech koro nyiso ni ODM olak makata ka jomoko timo mar moro Kakamega to moro be itimo koni to en iwayo kon tiwa kon. ODM chalo puodho manyaka nywakne. To koro bang'e koro Winnie koro loso to duga fwenyo ni kare Winnie ok ne lose duol miloso godo Kakamega cha. Winnie ne ywayo mochomo korka kore. Mopogore gi gimi ywayo gi ogai mar ODM bende sani koro wacho ni wuon mare modong maduong'. Koro nyisi ni gima ne Simba Arati wacho cha en gima dibed ni en adieri ni samoro familia mar mosendo Raila Odinga nitiere jomoko ma samoro neno ni telo ni owinjore bed no dhi koma chal nade mopogore koma intiere ni.
koso oyo. Emomiyo ka Sibarati penjo no. Penjo ma nyaka wambe ne wapenjo. Ni bed ni Winnie ma en nya Raila Odinga ok mor gi oburu bedo gai mar ODM. Koso dibed ni en ang'o hie mamiyo ne Winnie nyalo chung Kibra ma wache ni en ok bi buoge e duond burano. Ni kodwa penjo ting'ise igare ni en oai. Ma ok en mokwongo bura mano bedo Mombasa e kinde mane ODM ne ingo hike mar 20. Weche mane Winnie no wacho chal ka gima onwa nyoro ni okopogore. Koro nyisi ni nitiere wach ma jogi ong'eyo. Okay. Iye ka. Taparo ni ne ncha osewacho ka ni tabdo chaka nuoyo kendo. Duond bura sani oken kibeti mar ng'ato. To en gima kapono osekaw moseket ng'ato ni ene kom ni koren makatebo yie komno. To mane ng'ama rito komno. Okay. E koro mano to kanyo to nyaka to oganda bed ni yierruok. Okay. Mar mondo mi kik wakik it jopiny nikech ng'eni seche makoro wadwa kiko it oganda to ing'eni duond bura kae mimanyo godo loch. Duond bura ni emiyudo godo mwandu. Duond bura ni emiloso go ndara, duond bura ni emiloso go hospital, emigero godo sikunde. Ang'o momiyo nikech duond bura madhi manyo loch, to loj cha ema koro kelo mwandu kochomo iru. To aparo ni nyaka to wamed mana mako chung motegno kwa yiere gimoro achiel ni kwa weyo ni koro wada tiyo gi duond bura ni yo moro ma ng'ato ni mondo logo dwache en owuon, to wanyalo bedo ni koro wawuondore. Nikech kuom ranyisi ka dibed ni nitiere kweth moro ma samoro dwani mondo mi gin magibede kod mbiye duond bura ni, to gikiko it jopiny kaluo kucho ma japiny koro kia ni jochomo koni koso chomo koni, tapani mano watimo gimarach. Ranyisi king'iyo romane Winnie Odinga bedo godo Kibra. Yes. Ka dibed ni samoro geto kata kom mar kar chung od bura ma Kibra, to samoro kaka no wuoyo ok dibed maber ne ng'at ma samoro bende odich karachuonyo kucho, odich ndhiwa kucho mar biro yudo ber kowuok kuom winjruok ma samoro ODM nyalo timo gi duond buche mamoko. Nikech samang'o ywaye mokawe mokete ni en gir jo Kenya ma jo ODM kanyakla, to chal ka gima koro wuondo joma nitie kocha, to en samoro dwaro mana kom mar Kibra ni kende. Koro aparo ni chopo mar Kibra mokwongo ne en gima ber. To gima mok mora ahinya en ni kit wuoyo cha ema samoro koro kikore gi pogruok pogore gi paro mana bedo godo ni samoro no nyalo dhi kacha mondo mi otem jiwo mbi mar ODM obed gimoro achiel. Okay. To gimoro miwacho ni Raila Odinga nitie kaka noweji nokoweji, aparo ni wan duto ne wantie kinde mane Raila ngima, joma pok onyuol kende ma pod ne onge, kata samoro monyuol bang'e ka ne Raila osenindo. Tarik 7 dwe mar 3 higa mar 2025, mano higa mokalo, Raila owuon adharani ayanga mbele jopiny noketo koke kendo kas Edwin Sifuna chunge bathe moketo koke ni karo giwinjore gi jatend piny William Ruto gitiyo kanyakla. KICC oketo kogno ka jopiny te neno. Koro mano ng'isi ni notimo gimoro ka jopiny neno ka winjo Winnie Odinga ne wacho Raila ka ne dwa timo gimoro no wacho ka jite neno, jite winjo. Koro mano Raila Odinga notimo. Oketo kogno. Tarik 8 dwe mar 8 higa mokalo, mano dweche mar 2 kapok onindo. E hiko mar Mama Phoebe Asiyo. Asewache chien kacha bro wache kendo. Raila Odinga no wuoyo. Mano nitie maka ng'ata nyalo ng'iye kamoro amora nyalo yude. Kowacho ni wan watiyo kanyakla, to kendo notiyo gi wach mar ni musi bweke, yani jomoko magweyo makage kacha kaka karo samoro ting'o duondgi ni samoro e broad base ne ok dhi maber. Nowacho ni ubi ung'iri podwa ka wasetieko bwo winjruok ni nyaka 2017 ubi ung'iri podwa mondo ng'i to ne watiyo maber kana ne watiyo marach. Nyiso ni Raila Odinga noyie ni ne gitiyo gi William Ruto e sirikal. Kendo nowacho e chieng'no mano wuoyo kuom dakika moko ma ok tin ne 20. Raila Odinga nowacho maler ni en kod adieri ni kata mana bang'e gidhi wuoth kanyakla gi duond bura mar UDA. En owuon nowacho kochung' kendo nang'eni norwako lawe moro mar kaunda mambulu ni. Kendo norwako nyako gudu moro mane jarwako cha. Kendo noting'o rengo mare cha. Nowacho maler ni en kod adieri
ni kata mana bang' yiero mag 2017 ni pod gidhi bedo kanyakla gi jatend piny William Ruto. Koro mano bende nowacho ayanga ka ji neno. To aparo ni ok dibed gima kare ka koro sani wadwa wacho ni Raila Odinga wuon ok oweyo duond bura mar ODM e sirikal. Kech sei ne pod ok oruchi, en mana en ogai mar ODM e kindeno. Sei mare manyiso ni nobedo gi winjruok mar ne bwo mise moko 10 mane giketo, ma samoro dibed ni moko kochopo kare, moko samoro osechopo kare, kata samoro moko digni. To noketo sei e mise moko 10 mane giwacho ni magi e mondo ni mondo watie kanyakla mondo wane gichopo kare. Achiel kuom gin en wach mar chulo joma osebedo gi midhiere kinde mang'anyo nitie, weche ma otenore kod tego loch gwenge, gik makamago. Ne giketo winjruok mar tiyo kanyakla. Koro aparo ni ng'ata madwa wuok sani, madwa wacho ni Raila Odinga wuon ne ok otimo gima kamano, mano ng'ama riambo. Ng'ano samoro dibed dwaro gire ma en owuon, mabiro konye en owuon, kata dwaro teko moro ma dibed ni samoro nyalo pimo gima ne Raila Odinga nigo, kata dibed ni samoro en kod mana paro mar loso teko mare mar siasa mar kinde mabiro. Koro aparo ni kik it jopiny, wawach adieri ne jopiny, kaito bang'e to yoaye jopiny mondo mi koro ng'ad ng'eto ni gini mae yo mowinjore bed ni wan waluwo. To kwa kiko it jopiny to wachalo joma biro bedo ka wariambo kendo wuondo japiny ne gima rachie mogik. Winnie wacho ni drep mitoka nong'eyo kama ochiko gi mitoka, to chudhe moko e kor ndara bang' ka jata mitoka osenindo oteko mitoka koro obagodo reru. Koro penjo na en niya, nyaka ne Raila Odinga tho nyaka sani, en ang'o ma ng'ato osetimo marach mopogore gi mane Raila timo? Ng'ata onge kata achiel. Winnie en ng'ayo ODM kaka jafwambo? Winnie en jaod bura mogwel e Yala. Okay. Onge kod teko e duond bura mar kuku mar telo. Okay. Mak mana ni en jakanyo, ok ang'eyo ni abro fwenyo kapo ni samoro ndikore ka jakanyo mongirore kata jakanyo mochwere. To ang'eyo ni en jakanyo. Okay. Emomiyo nogwele e Yala. Ing'eyo kosi geno. Ageno. An kod geno. Koro king'iyo nyaka sani, ok apar ni nitie ng'ata mosedhi ataro gi gima ne Raila dwaro, gima ne Raila timo nyaka sani. King'iyo e kinde mane Raila onindo kane kuku mar telo owalo oburu, nowale mondo mi omak lemo e yor kojolo. Yes. To en oluwo mana ling'any mar gima ne Raila timo. Mokuongo Raila ne nitiere kod William Ruto e winjruok, ma wacho kacha ni sei ne pod numu, kench kata mana higa achiel bosekalo adier. Nyaka donge tarik 7 higa mano pod higa achiel matiende ni wino no pod numu. Oburu odonjo mana e wino cha. Okay. Ok apar ni nitie ng'ata mosewuok kendo ma osewacho gimopogore. Raila Odinga nowacho ni wabiro bedo kod atwak kwachomo yiero mabiro. Mar ng'eyo wanyalo tiyo kanyakla kata oyo. Okay. Mano timore Kilifi cha. Mane joka wacho ni koro sani wayawo thuolo mar mondo mi ochak lalruok gi duond buche mamoko. UDA en achiel kuomgi. Ma samoro konya kata mabedo ni en UDA. Samoro nyalo biro bedo ni koro en duond bura machielo kata Fred Ogweno political party moro. Ma samoro ginyalo bedo godo gi winjruok. Nikech sani king'iye to samoro ok inyal chome sani gi wiyi, mana dieri mar wach. Okay. Mi yude kendi. Okay. Koro nyaka idhi bed gi tudruok. Okay. To gima duong' manitie en ni bedo ni undwa mana ringe ndara pile ka pile chamanchate gimunjore benyo Uganda chako gone kwan mar weyo. Nikech gimomiyo iloso duond buche gi en mondo mi ji oyud teko gi power kata loch manyalo kelo nu mwandu. Tiwinjo ka ne Winnie Odinga wacho ni kane weche nitie 207 gin mane gi bago ng'anyo, wacho ni wan koro mano ODM. Okay. Koro kano tiyo gi wach mar wan kane higa 2013 koro en mano wacho en mano wacho kamano koro penjo mara ne ni manyiso ni koro winjore bed ni kata kane nitie ber moro mane biro tiweyo berno jiringo dhi kuminyalo ng'anye cha. I mean gima ODM nong'ego en wach mar ndara koso gima notemo kikete into context gima chal ni itemo kel kanyo. Okay. Koro aparo ni mage miriambo mokunjore bed ni waketo godo yo piny to dibed marach ahinya. Ang'eni jomoko biro wacho ni ni samoro un koro wacho
onego wach mana ne jopiny adier nikech kama koro wachope ni samoro ja adieri ne maonge to koro kae mwanyalo wache nikech koro waugole e siasa to wadok e adieri mar wache ni dibed ni ng'ato temo dhiro oganda mondo chak odonje lai mar ng'anyo ni koro jom jo Kamukunji ni gin nyaka gi ng'anya makata ka ber moro ni kacha to berno ipanjo ne apanja ka jochomo kor ka ng'anyo aparo ni mano wabro bedo kowuondo oganda. Erokamano. Gavana, gini kiko yit mang'eny ndi penjo nitie mang'eny malo duoko. Achiel kuom gi en penjo ma penjo Ken ni to lemo kata kit chal mar tend ODM, yani structure mar ODM. Wini mjumbe ma iyalo mheshimiwa. Dibe nitie lemo moro momako ma kuwuoyo to wachne nyaka goye mbaka. Une muki ko wachne. Une mu bago wachne uketo wach ka e bedo gi baga mang'eny. Erokamano. Wachni wach maler kabisa. Victor. Ingeni gima mora ga gi Fred ochalo Trump. En ko ngiso ja Venezuela ni nyakilo kiti ka kamoda abru maki igemi kech ukaw gini ukete ka gima wach dwa betie malisha ahinya wachonge ka wachonge ka Victor weche gin ariyo mapiyo piyo twatikore gi wach diko kiny joma dhi tich odhi e tich yes nitie joma mono dhi e tich yes wach ni ka wach man ka obarore e diere ariyo ntiere pogruok penjo mone gi penja to koro wapenjra kenda mondo aduoki nikech sa nitie pogruok e ODM koso nitiere pogruok e od jaduong' Jaramogi Oginga mano osenindo kai ta duoki kama mi aduoko ODM pogruok onge pogruok mantiere ni ka jaduong' Jaramogi mano ema sama nyo governor ma Kisii loso to ni winjo ko chomo buru ter ni temuru kik pogruok bedie od Jaramogi donge clip cha wa play kacha tiende ni ne en gi luoro ni ka pogruok obede od Jaramogi to pogruok ni nekech duond bura mar ODM tiende ni tie malach kendo familia mar Jaramogi Oginga Odinga e siasa ma pacho ka okinyal golo gie oko chakre independence mi ka pogruok ni e od Jaramogi to pogruok ni koro nyalo mienjo mobiolagi mochopie duond buch ODM nekech jatend piny mosenindo ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ne jatend ODM to wuok e od familia kata owuok e familia mar Jaramogi koro kapo nono Wini ok rom wang' gi wang' goburu Oginga to gin Wini en nyakwa Jaramogi Oburu en wuod Jaramogi tiende ni pogruok mane kindgi ni mienjo to pogruok ni chakore bang' to Raila Amolo Odinga kadi podi nyocha ne en chien kacha to samoro ne gitene ka chiena koro ne okwang'eyo masa moro Oburu go min mare mane giyerorego ma jakom mosenindo Raila Amolo Odinga kech kaka jomadongo ing'eni ka untiere dala to koro nitie samoro ma onyalo go yembaka gi jey ka en omera to unu neno nyithindo bende sama gidongo emomiyo bende adwa wacho ni nyithindo ber kichwado katindo kenda onge apology wach human rights ugitel kuro e piny nyathi jarateng' ka eko kichwado lando katindo to biro chandi koduong' jomariek winjo gima wachono ka un go meru moro to samoro go emba kuko ni nyathi monyango ni en to ka chieng' odongo taneno ko hero tuomo jowetege en aneno ka odwa sus ni odwa chalo kama machielo ni odwa hero buka ahinya machielo ni odwa hero njore gin nyithindi te gin nyithi ute ruath machiwo jowetege kunya ka dik tunge juma mokalo na wacho ni ka to weya nuo nikech weche gi ng'eny kendo sako it na wacho ni gima miyo wuok giyo e mudho mandiwa gotieno mi wuon dala chung kendo menyo toch gino rombo nene to rombo olinga linga koro bedo ni gugi giyo okochuno ni rombo ok ne gino kendo ka wuon dalo wuok oko togo toch kuome kama to ka wang' rombo charore kama to ni rombo kare neno gino to rombo chunye odil okoni kodi uchenga dipono chopo kawuono to hang'o timre kaka timore no aisuru ok ni rombo ok ne gino jopiny olinga linga ok ni ntiere gik mamoko ma ok gine to teko man tiere lwet jopiny tiere magi miyo political parties tadwa ni mondo abini e chuny wach kama wach nitie nikech Ken osekelo wach mar broad based wang'ini to
Raila ncha notiyo nade go min gi moburo Oginga. Mae momiyo nitiere gik mang'eny manena nyisi ni jodongo umo. Ma samoro ka ndalo gibedo mang'eny to gibedo gi luoro ni samoro tudruok maber manyo wan godo, samoro nyithiwa gi ok nyal biro bedo godo. Mokwongo ncha ne wawacho kae ni wan kata oganda kechi winjo ka nyisi ni nitiere oganda Luo, nitiere ODM to nitiere od Jaramogi. Koro ipenjori na oganda Luo bo opogore. Ok apar ni oganda Luo opogore. Oganda Luo kuom sani wuoyo gi twech adi achiel, kendo oganda Luo ng'eyo ni gintiere sirikal mar William Ruto. Mano wang'eyo namba achiel. ODM en party, en gi interest mage. To king'iyo kuom seche ma wawuoyeni, pok waneno ka jo Mombasa kata jo dho nam chumbi wacho ni wan wawuok e ODM. Gitemo mana yua bul korgi, giwacho ni wambe uparwa kama. Jo Kakamega kumanyo romo nitiere. Ne ok awinjo ka nitiere ng'at ma wacho ni wan wawuok e ODM. Kibiro ka Luo ka koro nyisi no ODM nie twech adi, nie twech achiel. Koro gik mantiere sidienge adek gi maen oganda Luo ni wang' achiel, pogruok onge. Ok aneno ng'at moro mane odhi ogo picha gi Gachagua kamoro kata mane owacho ni en koro en jowasik jo Luo. Koso moro ni neno kamoro, kineno titang' ne jopiny. Aya. ODM wasewacho wachni mutni mantiere ka nitiere od Jaramogi mok wanyal donje ka nikech gima gilaro gine magiwegi gine maging'eyo, mano koro ok wadwa donje. To kapo nono gikele lela ema koro miyo samoro koro ang' wadonje wandai e wigi matin. Nikech sama koro gikele e pap to miyo mano wi wang'ini to Winnie Odinga goburo Oginga gin joma chalo nade. Mokwongo sama nyocha ne jakomo nindo to e wisdom margi kata rieko mar kuku mar ODM ne gineno ni ng'at man gi lony, man gi experience, manyalo command respect, manyalo command luor, ma samoro ko luoro ko loso to ji mang'eny nyalo luor, ne en oburo Oginga. Jogi donge ne ging'e ni Winnie ne nitie, ne ginene. Ibiro ng'eyo ni ka sama ne jakom ne dhi Addis Ababa, tich nyaka wapar ne jopiny, sama ne jakom dhi laro kom AU, ka ne onego be nodhi to mutni ne nitiere ka ji ne dwaro to ere ng'ama dhi dong' kaka acting party leader. Orengo nyo dwaro, jogi te ne dwaro, kadwa luongo nyingi nikech mano koro tija sama owuoyeni. Kaeto giko ni nowene Professor Nyang' Nyong'o. Raila donge nyong'eyo no wadgi moburu ne nitie. To nong'iyo ni samoro seche kako weye to jogi biro neno ni gini kare en mana gir joot. Lakini bang' ka koro no yueyo to kuku mar ODM ema nyoneno wanwa onge, wanok nwa landa gicha. Ema nyoneno ni oburu kaluore gi experience mare, gi lony mare gi hike. Koloso kato kelo jood bura gi to nyalo winje. Sani penjri niya, king'iyo kuom lony kanyo, Winnie Odinga bende o command respect e ODM ka ma samoro koloso to Paranya nyalo winje, kendo nyalo chea bura mo Paranya obetie. Bende Abdulswamad nyalo winje, bende command makoro buru nigo makineno kodonje ni kato doko na paka moko nitie tineno ka chiegni party teni bang'e. Structure mar party teni nikech nyaka ng'i structure mar party teni bang'e oburo Oginga kopogore gi Winnie Odinga gi jok mamoko gi. Mano nyaka ikuonge ng'i kae tibiro ni to Winnie Odinga goburo Oginga. Ipenjo Ken kache ni Winnie Odinga en ng'a? An ang'eyo mano buro Oginga ni achiel kuom trustees mag ODM oburu ni kanyo. To nitiere gimomiyo bende jakom Raila Odinga noyie mondo bed trustee mar party to ne ok oketo nyathine. Trustee ni en ang'o gi Kisumu? Magi koro Kechi wacho Kisungu maduong' trustee. Kisungu kubwa. En ang'o? Ine madhoni winje. Trustee. Mondo wakony jopiny. Ochalo ng'ama gimoro okete lwete manyalo manigi nyalo mar rite yo mowinjore ng'ama ng'wone yor pok mare maka gimoro dhi marach to en emi ng'ado ng'ute. Emomiyo trustee tiene ni geno ni kuome. Koro duond buche gi te nyaka bed gi jok miluongo ni trustees. Asewacho ni kata nyalo nuoyo ni trustees mang'eyo magi joma party ni e lwetgi manyalo ringo gi party ok kata mana Winnie. Be okata mana Sifuna en SG kama nyalo ringo die gi party onge. Jok manyalo ringo gi party kalal gin ji abich ma samoro jopiny ok ong'eyo to wanuni kendo. Achiel kuom gi en Dr. Agnes Zani ma en nominated senator machon. Ng'at mar ariyo en Amos Wako. Be oling to ki bing'eyo boko wuo. Ng'at mar adek en Elder Joshua Kawino ma bende e finance director mar ODM
ene ma mwandu ODM ni e lwete matiyo e log tich ka Chungwa House kacha machiegni gi executive director mar the party ma bende is not a trustee. Ng'at machielo en Dr. Oburu Oginga. Kaeto mar abich ka okakoso en Timothy Bosire ma en treasurer mar party. Magi e joma party ni e lwetgi maka dwa lal gi party gi mwandu party. E iye kanyo ba kwano Winnie Oginga. Ayo. Oburu en party leader. Tiene ni e structure mar party ichaki nuange party leader ko wuok e trustee cha. Aparo ni kama koro wantiere sani samoro jo ODM biro ng'iyo katiba mar gine kecho kapar ni chiko yiene bedo party leader to chako bedo trustee. But makan kaluore gi to mar jakom ema nyomio en kanyo ma samoro nyalo biro we achiel. Koro king'iyo to tiende ni en gi lemo mararia e ODM ka. To ka ok wadonjo mano, tichaki ng'iyo to ng'ama command respect maduong', makoloso tiwinjo. Ingeni kata mana Ramogi kai wantiere to reporter manyo odonjo nyoro nyalo loso. Lakini ka je poko loso. Tibiro winjo ka samoro kanye wapango no okay kaka wanene koro wadhi losie mai to ng'ato bolo wa maji kama wamanyo paro. Lakini ka koro anje wacho ni mago te goluru oko wadhi gariyo. To nyaka ma wasechiwo ma waparo ni magi ema mit. Samoro be podiling mondirito. Podwaling samoro podiling kano sekelo mari wasekelo gigi. Wasebiro gi weche abich nekech moa e juma. To kan je moji de chiel doko ni masomo no we uru Man City gi Man United ngaduru oko mano ngaduru itaki dogi linga to mani biro goche mi paro ni mane lich kende paro ni mane jo piny dwaro kende ni mari mane neno cha bera to nekech kaluore gi seniority mare gi lony mare to bange ka koro ang'wa duogo wabede kineno ni baba kare gi chani nena adier koro mano en gimi duogo ng'iyo kaeto wach mugika mondo chaka awene je nikech sakech wabiro duoge wiye en wach broad based Victor. Wach broad based no wang'eyo aparo ni nitiere joma miyo kendo keto ODM kama tek mae gin yawa mane broad based nikech ka nitiere sama jopiny ngene jo siasa wini gini samoro paro ni jopiny ok ong'e gima dhi mbele jopiny muneno gi oko fuo kata kineno ne gi chot kibira kamano jogi nigi ting' mapek kabisa oko ka magima jogi penjo niya e broad based mo wacho nwa ni wantiere ni fine ang'oma waseyude wan gi dana de chigni ang'wen ka ma important e broad based ni achiel kuomgi en Opiyo Wandayi mar ariyo en John Mbadi mohero winjowa kendo winjo wach nitiere ng'at ma chielo ka miluongo ni Atandi mochung' ne weche mag budget minyalo compare kidwa ng'iye to gi Ndindi Nyoro kaka nchagi gichalo jopiny sani oseol gi wach mar paro nwa ni wan e broad based nitiere nderni manyocha ne oketie budget oketgi kendo wach no oketgi e budget to bende gedo gi osechakore akeni nera maginene moro madala ucha gedo no osechakore wepe wacho ni madala wach ni kona ka Elija Kalandin namba lwak ka Elija tingine ni kanyo biro contractors have been identified aparo biro koro nyaka sama walose ni pod biro budget no osechiwo nyaka sama walose ni janyuol mokwamo gi nyathi sama wawuoyie ni ma juma mar ariyo nyaka ne yaw sikul enokia wach mar Winnie Odinga be enokia wach mar ikone ni gole ODM en gimo ng'eyo ni ngima pek to nyocha no nyise ni ene ang'owa ene broad based to jogi king'iyo sani gima duong' makoro giuso manyaka wawach negi en wach mar ang'owa pie miende kalapapla kama ng'ato pie jogi nyaka koro lor gi ai ndege mondo mi jopiny odhi one ni kapok unyiso wani udhi bagen gi Ruto 2027 ndege ni une muchi ndege ting'o ji adi ok ji 3-4-5 jopiny to kata ndege motamogi kora paro ni gima nitiere ka Atandi bende koro nyaka ng'eni gik mowacho manie budget gi bende gigi reasonate gi jopiny nekech ndi sama jopiny biro chako penjore ni ginjili ni oseyalo nwa kama ne Raila wewe wambo wewa gima koro wadwaro ni ayu lori ndege bi mondo mi unyiswa wach mar stima ni winjo ka ng'ato wacho kacha nitie kembe moko ma bende CIM wacho ni ging'eny moko adwa luongo nying gi machiwo taya michulo mos ne an mago chul mos nitie taya moro ma pod ichiwo mos ok adwa luongo nying kapi moro kae mondo kik ang' gichwada gi bil
taya michulo mos ni sede kor gweng to sani obetie mang'eny nade sia gi Homa Bay kuma wae ni kasitima ni kor gweng. Onego gol jo wae taya michulo mos taya mar sola moro michulo mos ni eka wang'e ni sitimo chopo ugol dae gini atandi koro uogi ji moko nyaka wawachne lewni moko morwako mothiyo moko magine gigi moro mineno kado machalo mbuta lukasogi sani koro ji dwaro tich. William Ruto semiyo gi tich ko gik sa mana kaka ni neno nyochano wacho ne walo kibiro bang' higni 2 ni dwa chung president ang'o mitimo atandi wabiro pimo gi Ndindi Njoro Mbadi wabiro pimo pesa miwacho nwa ni nitiere ni Wandai osewacho weche mag stima la dala kamiyo modhi thuru kaka ni winjo wacho ni ng'ama dhi biro dhi adiacha onge stima kor gwe to magi kidhi medo eka koro ka ODM biro duogo ni eka mancha jakomo ewa atieko mancha jakomo ewa waduogo gima okonego bene gi wacho gi dhogi japiny onego bene winjo kende koro ka wadhi manyo to watimo ang'o mae mano miwa mana kaka ng'at mano mi talanta ka mae mwaduogo ka ok kamano to gigi konyo mana josiasa erokamano Senior Bonyo en lweny mane par Jaramogi koso en mar ODM pak Yesu Yakobuya opak Jawar yelna muma ndiko mane Joshua kar achiel chapter 1 verse mar 17 Joshua some nyaka 18 nyaka rum na wacho ni higa ni en mnadolo guganda luo mano kende Joshua 1 Matinda 17 wanawinj kaka ne wawinjo Musa wanawinj kaka ne wawinjo Musa to Nyasaye mondo bed kodi kaka nobedo gi Musa ng'ato ang'ata manodagi winjo chikni kata manotamre timo gima ichiko nonegi omiyo bed gi chir kendo gi jing'o owinjore mane wach Nyasaye owinjore kendo koso kowinjore anwo kendo no iwacho ni Joshua 1 Matinda 17 wacho kama wanawinji kaka ne wawinjo Musa to Nyasaye mondo bed kodi kaka nobedo gi Musa 18 ng'ata ng'ata manodagi winjo chikni kata manotamre timo gima ichiko nonegi omiyo bed gi chir kendo gi jing'o. Ing'e ni e kanisa maleme All Saints Cathedral sani kit yalo miyalo en miluongo ni mar puonjo ji muma sani puonjowa buk mar Joshua to buk mar Joshua ni ochakore kama Musa nothoe ma Nyasaye koro sidho ng'awa Joshua ni kuma ne Musa dwa tere ji cha to nikech koro Musa onge amiyo Joshua to tieko chapter 1 no kowacho gima ng'owa gimisomo adwa ni some kendo 18 mabende en giko mar West no chaka 17 nyitiega 18 wacho kama wanawinji kaka ne wawinjo Musa to Nyasaye mondo bed kodi kaka nobedo gi Musa 18 ng'ata ng'ata manodagi winjo chikni kata mabiro tamore timo gima ichiko to nonegi kama omiyo bed gi chir kendo gi jing'o. ODM kane Raila Amolo Odinga osetho to kuku mar ODM nobet piny mowacho ni koro Raila Amolo Odinga osetho ng'awa mawadwa miyo duond od buchwa ni mondo tawa to ne giwinjore ni daktari Oburu N Oginga ndalo moko ka watindo pick up ne moro ne ni Bondo nondik ga ni Dr. Oburu N Oginga PO Box 01 Bondo piny kanyo ndik no Poda Farm
Ka kuku mar ODM nosewacho ni Daktari Oburu Oginga ema koro party leader mar ODM. To ngiso ni koro kamane Raila Amolo Odinga dwa tere jo ODM. Tingno koro wenenga owene Oburu Oginga. Koro Oburu Joshua ka. Oburu Joshua ka. King'iye gi yor muma. To muma bende wacho ni jo Israel nowacho ni wana winji kaka ne wawinjo ng'a Musa. Nikech osemiye ting' mar sudo kendo chopo lek. To kendo kiparo kae kuma ne jocho mang'owa Kanaan. Emomiyo dholuo maber wacho ni luor ber. Luor ber. Nyore kanisa jadolo provost mabendo osiepwa e chenro ni Evans Omolo nyo pimo gini maber. Mowacho ni sama ng'ato ni e telo gigo duto mitimone ka en e telo ibende ka chieng' moro chopo ni en nafas mari mar telo mage gik mabiro timoreni. Kichapo ng'ama ni e telo iole gi uwi gi nduru gi koko gi lweny. Kapo chieng' moro Nyasaye omiyi nafas mar telo ok ibi bedo gi kwe. Emomiyo jomatindo manie ODM ka nyaka ng'e ni to Oburu Oginga ni sani e party leader. Nyaka giluore. Gimiye luor makende kaka party leader. Inyalo bedo no kihere ni suche rach ni kaka wan josakwa suchwa richo wayie wang'iyogo. Oburu ok en Raila. Inyalo wacho no Oburu ok los kaka Raila, en adier. Ok los kaka Raila. To ken Raila be. Ok en Raila. Oburu en Oburu. Oburu en Oburu. Inyalo wacho no Oburu onge chia. Mako wacho ni haya tiwinjo ka juogi moro dendi changlo ka gimoro hivi. Oburu ko wache to kiwinje en adier ok en Raila Odinga. Maduong' moloyo en ni Oburu e ogai mar duond bura mar ODM sani. Nyaka luore. Nikech ojatelo. Kendo puonj mar muma wacho ni kibolori e tie jatelo mitiyo gi jatelo mani ofis maber. To mano gima kisungu luongo ni loyalty. Chamo gikeni. Loyalty en ang'o gi dholuo. Samoro bende juogi maka maktar kisungu kore mang'eyo. Wacha nang'o cha. Loyalty en ang'o? Wawacha ni loyalty. Ji ong'eyo. Joluo ng'ama riek. Ka in loyal ne ng'ama ni e telo, it pays. Nitie ber moro mibro yude. Ngondo wero no wacho ni siasa kumbe iko na faida mno. Kiabudu Mungu. Nyaka ibolri, nyaka iluor jatelo, nyaka ibed ng'ano matemo somo jatelo ni. Kochopo nafas mari tibro yudo katelo yot. To mogik e wach telo mar ODM ni en ni sama ng'ato ni e telo to kisungu wacho ni you have to be faithful. Faithful en ang'o gi dholuo? Governor. Genruok cha pod nyalo donjo ka. Genruok. Bedo jadiera gi ratiro. Bed jadiera gi ratiro gi jatelo. Nikech ibedo kamano ko nyaka chieng' moro chop nafas mari mi yudo ti bendi bro rieny kaka jatelo no notimo ang'o? No rieny. Awa dwaro mani iwa mana handbrake matin kanyo kiko lal jo Kenya nam. Ang'e ni saa to sudo matin.
Wakao yu matinin sande gida kachiel mar okinyi weche manyien adimba biro ni kagen mago mutuche kod gweng kod chieng Emmanuel Ramogi FM okinyi ma kawuono kata kamano nyakwa Ramogi. Ma en chenro ma oriyo ji duto te. Ka nitiere paro moro ma in go, wach moro ma in go, inyalo ore yorewa mag ote machuok mag SMS ka kata yore mag tudruok manyasani nikech wabro some bende e amo ne oganda mawinjo kendo maneno ka kamano kete mana ka wakao yu mana matin waduogo bang' kinde mano kende. Ma en kaka wanene okinyi ma kawuono tarik 19 dwe mokwongo higa manyien mar 2026. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Ok en mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alworawa duto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo moro amora bedo gi ngima. Chiemo ichamo ga wang'. Koro nyaka ikete maler koka obedo gimoro ma wang'i nyalo kelo meloma mar chamo. Ma ok en mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek saa 2 okinyi, kik bai. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende ok en kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Akoro ngoja ng'ato ak mar rameny piny. Kik bai. Every week with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. To kare jaodino en ng'ano? Tera ire mondo an ang'e. Koro sana bro dhi gi Sanju mondo dano miwa gweth. Obro miya kode to biro gwetha kamoro achiel gi nyathini. Rajiv ok otimo maber. Machiegni ka obiro fwenyo ni seche momanyo mula en nolalo gimoro malong'o. Ang'o mabo timre? Dano eroga pari ahinya. To kopogre gi pari, ok apar konyalo yie gi nyako moro amora kendo. To kaponi nitie ng'e adier gimoro amora koro biro rumo ka. Some people think love needs to be extravagant, planned to perfection, on display. But sometimes, love is simply choosing to experience the world together. It's discovering new colors side by side, walking hand in hand where the ocean glows, sharing quiet smiles in moments that don't need words. In Mauritius, explore together. From the vibrant beauty of the Valley of Colors to the crystal shores of Ilocef, experiences designed to be felt, not trashed. Enjoy 4 unforgettable
nights in Mauritius from just $3,550 per couple. Because love isn't about where you go, it's about who you share the journey with. This is our love language. View Travel. Dream, explore, discover. Mana kamano nyakora Magajwang' ma en thuolo ma bende abiro some ote mag jopiny. Jack Osodo Winnie kod owadgi nyaka ng'e ni jomoko kuomwa osegore ne ODM moloyogi kata obedo ni gin nyithind mosendo Raila Odinga. Okay? Ng'ato be ng'isa ka ni maka jomo yawre. Wuonu ka en chief kotho, you don't inherit gweng'. Chief giwacho no nang'o? Sing. Kwarwa jaduong' senior chief Elijah. Senior chief Elijah. Maka jomo yawre uru. Gimilare ODM en ni ng'ama dwaro ni obed mbele e yor tayo twak kod jatend piny William Ruto mondo obed gi upper hand e bargaining power. Nyinge en Ayub Jakino wacho kama ne ote mare kamp. Dan Grado kaniti Nairobi kam. Ulungo wachndi Fred wacha ayie kod twak madhi nyime kanyo. Sembe nyaka pim gi nyamin wang'ni eka koto wabiro pogo wuon thum gi ng'ama chielo cha. Okay, onge wach kara. Edward Odhiambo ayie gi kaka Ramogi Radio twak kod jopiny kendo utemo kolo it jopiny kaka dwarore. Erokamano nya Edward. Pinto Kondoro ODM negi structures mage ahinya kaka iluongo NDC gi meetings moko. Winnie owek pimo wiji. Ng'ama nonyise ni ka oonge to jomatindo onge party. Achayo sana. Winnie en kalausi ma ok chwak nyoyo. Okay. Maka jomo oyawre. Pogruok mantie isn't about ODM, it's about difference mantie kind joka Oburu kod joka Raila. Gima ji nyaka ng'e ni jopiny jopiny wa just loyal to Raila Odinga and were religiously following Raila Odinga. Mar ariyo, achich ni lwet sirikal nyalo bedo e pogruok mantiere parties gi. Dongi neno kata ka DCP bende all of a sudden Gachagua moko bende sani koringo weyo DCP at the same time. Ma Winnie bende koro lokore en rebel e ODM ka. Gini chicha. VOJ oyawre. En ang'o miyo bloggers mag Jubilee Party ne ndiko gini molo ng'ata odiochieng' manyoro. Dibed ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta nigi lwedo e wach mar dhiro Winnie Odinga e wach mar kelo sukusuku e kinde kod owadgi Dr. Oburu Oginga. Victor, truth be told, Ken Mugori e wach moro kanyo, Winnie nodhi e rally kata maandamano mogik karang'o. Koso en a victim mar bedo ni wuon gi ne en party leader ema koro dwa kawo godo athne o in bracket piny. Okay? To wacho ni adieri makende jakom no wacho wach mar broadbase ni elela kendo clips go nitiere e public domain. En ang'o miyo kelo chapni e duond bura mar ODM. ODM nigi structure nyaka jatend yudhe. Why is she not aligning gi jotend yudhe mag ODM? Koso odwaro kawo party olok mare. Onyalo chako ODM asili kata ODM mpya. Mano bende chiko yiene mondo koro biro gwere to dhi. Okay? Sadia Adhiambo wacho ni maka joma koko mane ODM ni to ok ber ndi. Jo Mombasa nigi gin intact, jo Turkana, jo Western bende intact. Kata kamano gima nitiere eni joma tindo nyaka wuogo. Onge kaka joma tindo nyalo claim telo mar party to gin giwegi ok gidwa tego party. Okay? Tim kaka wanene Abich Ombogo kawuok Nyawita. Gima paro ni Dr. Oburu nego tim kaka ng'ama duong'. Kodinga oket joka Mama Aida gine ka ginyalo loso weche gi mag pacho. Bang'e to weche biro bedo mana kare. Kigigo don nyaka duond bura mar ODM. VOJ, ODM is not the birthright mar Winnie kod Junior. Secondly, pach Winnie ok en konyo ODM party. En odwaro party mondo tim go ohala kaka ne gitimo gi nying jakom. Mogik, kaka ochayo wuon gi ma Oburu ng'ama dilowe, jok ma ore go wuonde odwoko gudu mar wuon gi ne owetene. David Ochola Janyabola nene kamano e ote mare ka. Victor, piny pod okinyi joma ywa beti ne Winnie timo marach ahinya. Onyako matin dwaro mana guidance kende. Onego luonge kendo wuo kode, okay?
uparo nade jomadongo jopiny owuoyo kendo ote pod medo donjo ka mang'eny kabisa ma jopiny medo oro kalore koda weche mag ODM gi ywarruok ma sani koro nitiere kaendi. Kang'iyo ote kaendi e yor YouTube live, Jacobala, my opinion, Jaramogi nigi dalane omiyo weche gi mag pacho giwe kelo ei party mar ODM, please. Party ODM is a public property funded by the taxpayers' money. Today, not a private or an individual property. Kisheria, aparo kamano. Sylvester Were, your YouTube, dakoro iwach nyaka kaka ne uwero mo Mama Chakos, wekuru paro ni jopiny ofuo, okay? Kaka wanene gi have been bought, ni unjo kaka wanene onyiew. Geoffrey Odhiambo, uwalo kodwa, wachni ine sirikal, weri kodwa bwana, okay? Yano nga mwenye wano, watik rekode, ebe nga mwenye wano obiyo nye. Eno unge nengo. VOJ awinjo chenro Confred ni not all Luos, ondiko not all in caps, near government Maruto. Polite reminder to all Jowinjo in caps. ODM party was buried on 9th October when Raila Odinga was buried. Konken ni Mandamano is not a Luo. Mandamano in caps. Okay. When Moses died, he left leadership to his younger brother, not elder brother. Ramogi, you are misleading us. Useka Okoru. Okay. Victor. On the same breath, yes. Not all Kalenjins are in UDA. Okay. Are all Kalenjins in government? But the perception enango. They are in government. Jomadongo, manaka kaji olosoka to kapo katieko nikechen twak makiani kata mana agenda mara riyo cha bende wadhi mulo. Mane metne. Okay, ngato bende wacho ka endi iluonge ni Good morning Makajoma. Tell Ken Muga and the panel that there is no reason why people went to the streets. It wasn't in vain. Is he insinuating that it's illegal to go to the streets? If the government decides to embrace corruption and ignore court orders, how should the citizens react? The other day, Nyandiwa residents in Suba were demonstrating because of lack of power for a record 3 months around the locality. Let's support broad-based responsibly. What has blinded you guys? A panel maka kaone nemesha kambuso wacho kamano. Context. Okay. Form and context. Not face value. Context. Okay. Aburu chako risenia. Winjo kaka jopinyo loso. Mane kaka jopiny nene. Yes. Mano bende mit chenro. Ni wamiyo jopiny nafas mondo giwacha wacha. Joma wacho ni chalo kagima wachung' nyakonchiel. Bende ni mana kare. Nikech wawacho pachwa. Be osenyewa gigi mang'eny gi jokama. Ndalo moko ni jo UD onyewa, ndalo moko jo ODM onyewa, koro onyewa gi ng'awa. Ndalo moko ni jo DCP tiyo kodwa mar kiko it jopiny. Mago ni manati. Bakar wan lichman de. Ndalo moko no mapingo broad based. Osewachi. To bende mane mitne gima na medo ga wacho na medo go ne giero kamano. Ni gikaw kindegi mar neno chenro ni kendo winjowa. Kata bed ni wawacho gik ma e dhogi giwegi chalo gik mombachni. To pod giwinjo. Mano ero kamano maduong' kabisa mwagonege. Mar ariyo nitie ng'ato ni Kadede Godon. Wacho na ni bedo faithful ma wacho cha gi dholuo en yie kuom gimoro. Yie kuom gimoro, yes. Mane faithfulness ma wacho chande. Okonyero kamano Kadede Godon wacho. So the kind loyalty, fidelity to the party. Mago gik maber. To gima nenore kanyo VOJ king'iyo kuom jo winjo gi joneno mang'eny temo kwayo horuok ahinya to ne nyamera Wini. Ni ubeda mos piny igero gi mbaka. Bro mna bedo maber. Nitiere weche moko minya wache tok pasia, moko bende nyalo wach kanye saikati. So an kaka nene en ni japiny oyaw ite, unen matut, uwinje mariek. Kamano. Erokamano enya.
Igo asengila kani waseduogo ya Ramogi FM tok weche manyien masade ko kinyi makono nyakor Mgajwang en kinde ma uwinjore mar dhi nyime kod twak achiel watemo ng'iyo gini gi atache gi kore te ni dibeno yiengore kon mane mbaka ema gero piny sinia thuolo pod nen mari ni chake matek mana kod wes weche kanisa mora erokamano ema nyongo chuny do nyaka ondhudho kabisa erokamano ahinya mulo no wes moko masanja mangiso sigand Joshua kanyakla kod Musa kaka bedo ni ng'ato nyalo chiwo luor ne jatelo manie kom kata samoro kiyie kod paro mogolo kata kako timore nikech chieng' moro in bende ibiro bede komno tibiro keti ratil thuolo pod en mari. Erokamano VOJ kendo erokamano ne jowinjwa gi jonenowa kuom kawo kindegi mondo gibed kodwa. Jatich Nyasaye Muma wacho kama. Chama mar ODM nigi structure. To structure mar chama ni ema luongo buche mag galamoro. Ma jopiny dhiye, to jopiny winjo duond party, to jopiny koni kara party timang'oa wacho kama. We monda nuo ni bura manyone Kibera nyoro Kamkunji. Nyoken buch ODM. Pile ka ODM nigi bura to Philip Etale ema oronwa ote to konwa ni party leader bro bedo gi bura kaka nyo oro Mabusia to gi makaka Mega Makibera nyo or kowuok e ofis jaod bura Mayala ma en Winnie Odinga to nyo wacho ni bura no nen mar dhigo erokamano ne jo Kibera to kendo weche manyagi wacho nyi winjo kanyo lose kanisa to wadgi ma junior bendo loso nyegi wacho ni giduogo go erokamano kendo kuyo gi jo Kibera nikech Kibera kanyo te mana ng'owa emane chuny paw siasa mar jakom Raila Amolo Odinga to gik mano wachie kuro okapar ni gin gik monego go ODM kibaje kaka chama mago gin mnambaka migoyo gumzo mtaani mabenda uore ni to karatinde wan jofuambo mago bende wakao walande mna malich mago mna gumzo mtaani ochonowa momi wawuoye ochonowa gumzo mtaani chemikoni afumo mane tuoro ang'omi awacho ni magumzo mtaani ODM nigi structure maka in gi wach to ka in jakanyo mar ODM ka in member mosomo katiba mar ODM ting'eyo structure miluwo ka in gi wach midwani party otimang'owa o address emomiyo pile wachoga ni koko wache gi party leader gi national chairperson to gi secretary general ma ODM to bende giloso mana kabura osebetie mano kende party position anything else en pach ng'ata ODM en chama mar demokrasia mago paro mna kaka magwa gi bende mna pachwa emomiyo gik manyo wach Kibera nyoro ka pod amedo kwayo jo ODM ni mago mana mbaka mane Winnie gi Junior go gi jo Kibera macheni mana put mana gidolo kendegi nyegi wacho ni gidhigo erokamano to sama gigo erokamano gikuyo gi jo Kibera to nitie weche moko manyegi do chunygi magi wacho kanyo kipenjo jata tije duond bura mar ODM Duoro Ng'wen obro wacho ni pok oyudo barua mora ma ng'ato ndiko ma challenge bura mane gibedo godo gi resolutions mane gibedo godo Kilifi juma mokalo tarik 12 dwe mar 1 higa mar 2026 machiel kuom gima ne giwacho ni gimiyo party leader Dr. Oburu Oginga teko mar dhigo mbaka gi duond ute buche mamoko kaluwore gi yiero mar higa mar 2027 unless kawuono gokinyi kang' nobedie ni ng'ato oro bura
Koro ODM ok nyago mbaka gimoro amora mano wacha ng'owa e kor piny. ODM en party manege structure. Bendi bro koni ni it is one of the best run political parties Kenya ka. King'iyo buge mag Auditor General. Nikech Auditor General higa ka higa nono buge mag siasa gi. So okapar mana kano biro kawuono to kano biro to bende gibro mna wacho no wago kod gi mbaka wang'eyo. Mar ariyo en ni gik mane Winnie owacho kibiraka magido chuny gino apani koro chopo sama koro nikech Dr. Buru kaka party leader osewacho monuoyo ni gin ODM gionge gi sam mar riembo ng'ata ng'ata ang'owa chama. Ene party leader. Deputy party leaders adekte benda sewinjo kaloso to wacho ni gin ODM gionge gi paro mora mora mar riembo ng'ata ng'ata ang'owa e chama. National chairperson Gladys Wanga benda sewinjo kaloso makta juma mokalo e duol nen ka gi Trevor mokoni onge paro mora mora kuma gisebetie magigomba kaka chama. Ni VOJ nyaka wariembi, Fredo Gweno dhoge nini ahinya wera ahinya nyaka wariembi, Ken Mugani kitmiel momielo koro kuber gi ODM ka nyaka wagole onge. Koro kawini wacho ni no penjo moko to kone ni bro riembe chama anya ka wuor wachno ani ng'awa mani penjo mokoni ni bro riembi e chama ne mondo wadil kode perpendicularly. Nikech kichung elela mi wacho niyo VOJ no kona ni kachaka kalo ka to bro to ng'agi beti to kwani penjo VOJ ni to kara ularano dongi ang'o miyo kore siemo Fred ni bro to ng'ogi beti to kiwacha ni yo mikeno chung kamore dhondala Kanjeri kacha to kodi nitie jomoko moko na nikta lunch kawuono kabichamo ini jomage wewe churadiera Kosidiboni no yuago wach mane barua mane Senator ma Migori County ndiko ma dwathijo godo okoja to donge barua no jopati no confirm it was with a drone. Mawa kinde manondike okoni koro wako ni barua manya wandiko mokwongo cha oyo ruche uruoko modonje records mag party. Party an institution. Yes. Koro karponi nitie ng'ata mosebuogo Winnie. Nikech nyo wacho ni tukiuliza mwaswali wanasema watatufukuza kwa chama. Penjo kikanye karango. Nyoro kanyen Kibera. Okay. Koro tukiwauliza tukini gine jomage madwari ambe chama ODM ni iwacho ni wani chama maduong Eastern Central Africa sijui North of Limpopo West of Sahara yawa dibedi ng'ata chiel mamiyo Winnie koro chung to wuoko koni jomoko dwari mbuge pati kanitie nino wachne nino penjo to kone ni dwari mbe chama nafasi nitie uketelela bro bedo maber moloyo wacho ni tukiuliza tukoro ng'ata manie chama bende penjore nitokara ng'awa manoni ni wacho ni dwari riembo ka wan pok wabete bura mwa kone ng'ane nyaka riembo nyaka owachnwa oyuak ni thuolo ma joma tindo oneno ka onge ODM no. Youth League mar ODM apani nitie. To VOJ na wacho ka last time no kinyal bedo ng'ama tin forever. Okinyal bedo jahigni 36, 37, 38, 40 to podi wacho ni in youth. Uburu kene youth leader moyanga. Gen Z, chuny Gen Z, daktari. Ndiye youth leader moro Kisumu ni Mada, General Mada. Ang'e Mada. Mada podi ni youth. Mada podi ni youth. Nyocha neno ka ene gitwak kamoro podi dong ni youth. Youth. Young at heart. So nitie structure mapani ndalo moko bende MCA makileleshwa Robert Alai bende nowacho na ng'omiyo chairman mar Youth League ma ODM en jahigni 50 gi wiye. Kama ne case tapani Winnie is right mondo ging'e ni to Youth League mar ODM ni bende en youth adier to fwenyo karango timing ofwenyo karango dakni jano penj gini kanje jakompo ngima kawuono pon ngima
nikech kora jaka wuor koro kasa upenya na penjo mudom na nega neke je gi kamitene no ka Anderson wiye matin kech kai bende ma wago yemba wini gi position ma en godo no donge en youth ento kanye mane jo youth nogo e mbaka mo jo youth mo diemo bede piny mo ngado ni ene modhi yala en oseyudo gimoro mano number 1 kama no bedi gi jo yude gi makoro jo yude gi owuok je incho wacho wach moro ka juma mokalo to anoe no wacho ni ngama jadi to kendo jadi kose amwa e chunye Victor okadwa tiyo gi gine mondo kik achal gima awacho kuom jenda moko nikech tinde bende nitie kata chuo ma bende wuok ma oya ot kanyo tinga bagne tinga uru bag kabisa mo dhi kabisa kendo dhi to kamano bende kaka mine bende dhiga koro ng'amusiko na biro dhi to makamana ne Victor ng'amusiko ni anabiro dera miye tol kendo dhi adhi chiro tikaw manyien mapora char ching'o tiko ni koni ni mane gimi dwaro chwade tol koni maembe moro be nie toke kata ng'ano ok bidere kobuogi godo gima duong' manyaka wang'ika kamiyo joje kele mana kar youth kanyo mamato be nyaka wawachne ODM ni structures magigi bedo ni gin gi wing mar youth ni king'iyo jok mane ringo kata mana e bura manyocha gin godo Kibera kwith motel ne gi Dr. Buruma bende motelo ne ODM to gima bende nyo nitiere kaka mega cha to nitiere komachielo midwedo ka jo youth gi bet gi dwa we chien matin mamanto nyaka wawachnegi Oburu gi jogo motelo negi king'iyo kacha ibiro nwango Simbarati ibiro nwango Gladys Wanga ibiro nwango Abdulswamad ibiro no manongoke manyocha noteno jakomka emanitiere aparo ni nitiere roch moro ma bende nyaka gimi thuolo duon bura mar ODM wasumo gi paro nono mana kaka jenjo wacho ni gigi chuloga samoro wachiwo nono ging'i ni to kata ka ok ochuno ni nyaka obed mana wini ODM nigi yudhe adi mantiere nitiere yudhe moseringo ne party kai kuom thuolo malach na geno ni kane Winnie Odinga chopo Kibera nyoro to wacha chiel manyocha jo Kibera kweth mar Oburu nyoko lose wiye manyocha ni e chuny jakom ahinya ma bende pod ni e chunya nikech anyalo paro ni ka jakom pod ne oko odonjo e riwruok mar broad based ne to ntie paro mane wasume kacha kendo duoro ng'weno ng'eyo ntie paro mane wamiye tok pasia wach agenda mane onego be noketie mesa kapok obire wach mar broad based ni sama ne Gen Z omako kor William Matek ni nyaka nong'ini wach mar compensation wach mar jok mosenegi chakre 207 pachoka gini nyoja komo to kalitne sana nikech sama no nindo nyo yudo ka kom ni aput mano chuogi manyo hotelne gi Professor Makau Mutuacha kume nyo mokero tedo manyo jatend piny ogwenyo gicha koro mondo mikik odhi ataro mar chik wacho ni joka koro miye advice ta paro ni onge advice ma jatend piny dwaro kuom kweth mar Makau Mutuacha ni monde ka chul jogi kuonde mano ike jok mano bilo nego go girisas donge chife ong'eyo donge burial permit no chiu kuonde in terms of reference of aputno ene gibiro gi structure yu kaka ne dhi chul joge nikech ng'ene ng'ama nyathi dhi chul pesa di of course ngimo ko nyal kelo ng'ama nigi ng'ol gi kit ng'ol mopogore opogore ma giyudo kuom ng'anyo no idhi chul gi adi to en parameters magi ma idhi mane mane gikelo to do nogweyo gima temo wacho koro en advice ki kaka ne oloko kwetya ni mondo koro lokre ne sume paro Victor jok mano bilo goyo ong'e joma no ne Kondele ong'e joma no ne Kibera ka ong'e nikech joma no tho chieng' odiochieng' no kata ndalo no jok mane obilo rodho Nyalenda ka mamoko no tho baby pendo ng'amo kia onge biro kawo higni adika pod president isumo paro isume paro nyaka paro mane misume to jito kech nego mang'at mancha chulo ne nyathine school fees onge jogi ong'e gi kuonde mantiere mana kaka ging'e kuonde manyasore nitie kaka obilo ng'eyo kuonde manyasore nitie jogi gin jomodak e community makata sani kidonjo kowa kacha tipenjo jalop ruoth ni ji adi michich ni nyocha na oginana to jogweng' ong'egi samine ni kete mabor kiani advice moko ntiere kaeni ema koro pesa biro lal gi e kore kae makoro ng'ato bire gi list mare gimora mora mineno osechak chiwie list gini dwa chamie pesa mana kaka ichamo pesa jodongo to mano ok adwa donje ane wach mar yude kae Victor nyaka ODM chiw nafas ne jogo matindo jogo moseringo gi party emomiyo anyisi wach mar kijende manogeno kuom Raila Raila dhano no era makata gimomiyo onge
dhano ko winje ni entiere Raila ni Uhuru Park dhano donja ma kolando ni maandamano wuok magi gik monego bena kungu winje ka wuok ka wini wacho no ng'ama rawera to kedie ne jogi pushi e jogi nekech sama wawuoye ni nitie jok mok nyal dhi sikul nekech nyithindgi nonegi samoro miyo moro pod lit en okia ywaruok mane kind Oburu gi Winnie en gima dwa ng'e ni nyathina manotho nekech Raila ma emomiyo kata giwacho ne ji wach maandamano san to ng'ama chike ite onge nekech maandamano gi itiyo godo ka ji osekalo loka cha to koro ji matine machiemo Winnie awacho kibira kacha ni negi kedo negi ero kama no kede ene mung'eyo wanto ng'ama no kedo mane wang'eyo ne en Raila samoro ne ene gariembe no chamo tia gas okwanyal tamore to ng'ama wang'eyo ni no kedo no ganda ni ne en Raila embe nyathi Raila Raila ne neno matek kaka familia to samoro unyalo neno matek kisandu wuonu lakini gima duong' ma mondo wang'e mabende ng'at ma yie dok yie darasani ng'amo yie onge to ibiro ng'iyo ni sama koro king'iyo gini weyo jatend piny kanye kizungu wacho ni friendly fire also kills pala mitugo godo bende jiuse nitie gik moko nego tug godo okinya tugo gi bunde okinya tugo gi pala nekech inyalo paro inyalo tugo kode to ka ichuo kamarach ipo kitugo godo nitie gik magalagala mok tugo godo emomiyo Winnie nyaka ng'eni samoro kodhi otimo kamae to dhi oketo buru gingo dhi obedo mayom to gendini mamoko bende koro dhi chayowa king'iyo headlines mantiere obok ma kawuono te tiyudo ka gino oyie ndere nitie be joma nigi agenda mag-gi mag ka koro ODM jobiro dhi e mesa ma koro idhi pogie gik moko kata oganda luo ting'iyo ni usepogoru komachielo koni dwa wuoyo ka jogi komachielo koni dwa wuoyo ka jogi mae momiyo ka jakom nowacho kata no iwacho no oyo broad based to kinyal rito nyaka 2027 ni kokichiew mbaka mani neno gichako mano ochakore Kilifi cha en mbaka manyaka go sani nekech wuoth makinyi pango kawuono koro irwang'e ni en nyaka until 2027 to bang 2027 tang'o matimore nekech jatend piny be ni neno kochako idho got to kudwa biro mayom ma onyalo dhi kuonde mamoko odiero no biro gi wach moro ni divide and rule okinyal ng'eyo samoro bende ng'amuchiemo godo ni emuchiemo go e mesa kate en mochako dhi ochwalo ng'at machielo kocha okonia dhi kedi gi wuonuno kubiro to nyiso ni dong ne ka koro ubiro kubaroru koro okuwuo gi dhok achiel magi minyalo miu kata lemo moro mar gweno koming'e mabeto dwa dok gi pincha minyalo miu dichiel ni koro iwinjo komiu koro imiyo umana bat imiyo umana buom nekech ubiro kuyom koro magi gin gik manyaka ng'ito maduong' ni ODM kama Winnie temo gidono kanye manyalo yie kode kar yudhe kanyo mondo mi ging'iane erokamano ahinya ka waluongo wach ni Sinian in gi wach moro kapok abiro kelo meda dakika mang'eny ma bwana ni omayane mos baba nikech wawacho weche ma ODM yes so adiera makende VOJ en ni ODM party maduong' to weche inyalo losi okaparie ni nitie pogruok moro awacho ga pile ni an ok ane pogruok moro amora manitie ODM ioe mnandere joma loso gite wacho mana pachgi to gin gi ratiro mar wacho pachgi mane demokrasia gima daher wacho en ni nitiere weche moko manitie kako nego wachi lai miluwo kodgi ineno kaka koro luongo NDC apani nyaka koro ODM wachie ni to NDC maji dwaro ni iluonge nade ng'ama luonge to NDC kotimore ang'o gere matimang'owa matimore gi go back to civic education ang'e ni gin gi kuku gi matindo tindo ma weche gi nyalo wachie ineno mondo ng'ata manigi nafas manigi moro gido chunye mogombo wacho olu laigo nikech bro miyo ODM tegno ineno nikech man Gifredo wacho gimoro ma important ni sama weche wachore mang'eny koni gi kocha to nitie jok moko makawe to koro mane wacho nang'owa otimore ang'o otimore nikech
ka Winnie oloso ka jaod bura ma Yala. Emomiyo nawacho ni bura manoluongo Kibera no ken bura mar ODM. Noluongo kaka jaod bura ma Yala mar dhi gombaka to gi kuyo gi jo Kibera. To sama gi gombaka ni owacho weche moko ma bende chal ni gido chunye. Ineno. En gi ratiro. So emomiyo awacho ni ODM kaka party kokelnegi wechegi to gigoe mbaka, kokelnegi through the structures madwarore. Nikech ing'eni makosa ma samoro timorega ni josiasa ohero weche mibayo ma giyudo godo headline. Koro ibro yudo kaka wuono jomoko chung' kamoro dwa wacho wachno, jomoko chung' kamoro ting'eni wan jofwambo mane mamorowa. Wamedo kawe, wamedo lande, to koro bedo gimotimo ang'o? Land. Ing'eni jasiasa kaka wacho no mit pau siasa ni eni nyingi wuoye nade. Kata obedi wuoye marach kata wuoye maber. To en gima ji wuoye ochuno ji nyaka wuoye. Ochuno ji nyaka wuoye. So gidog chien. Mbaka nyaka gigo. Piny igero gi mbaka. Mbaka nyaka gigo to gigo mbaka motegno mochwen. Gik madhi mbele sani magitimo ni delegates. Akiani en consultation takiani en ang'o? Linda ground. Magi nyaka gipim ne jogi mondo jopiny bendo embrace mondo ng'eni to en ang'o gang'o magitimo kaka chama. Nikech mano ema bro miyo japiny bedo gi geno ni chama gi mar ODM ni pod otimo ang'o? Pod otegno, pod nigi mbi. Consultation. Very important. Nikech ineno kata kapok working agreement ken iluonge nang'o? Winjruok mar ODM gi UDA kapok otim. Raila Amolo Odinga noluoro piny Kenya kogo mbaka gi delegates mag ODM. Gimomiyo oneno kako neno weche. Kako neno to winjogi to giduokre paro to gikoni emobiro moko ni asewuoluoro piny. To ma gima members mag ODM otimo ang'o? Watimo. So consultations madhi mbele gi odhi mbele to gidhi mbele to nywand pach ji te. Nikech kaka chama ODM nigi teko mathoth mar dhi e mesa ka gin e achiel. Ineno. Gin gi teko mathoth ka gin e achiel makoro lemo mipogo gi nikech duond bura mora mora iketo mondo lar lemo mag telo. So sama gidhi e mesa ni to gidhi ka gin joka ng'ato. To kori penjo daktari Oburu ni to into iwuotho gang'o? Awuotho go ganda Luo, awuotho gi piny Coast, awuotho gi jo Masai, awuotho gi jo Turkana, awuotho ka gi jo Kamba, an bende an go kuyu moko, to joma tindo bende an go kaka an chuny Gen Z. Ineno. To koro ing'iyo gi mayom, tikone jogi uwuotho motegno. Udwaro lemo mane tipodo, udwaro lemo mane tipodo. Nikech sami wuotho motegno, wendo kolimi to wuotho maber. Ng'ato no kuono ni wendo sup. Inyalo paro. Ni sama wendo biro to in gadiera ni nyaka ng'iyud ang'owa sup. So gibedie mondo gigo mbaka motegno. But ahinya en ni structures moseketi e ODM ka nyaka ti mane ka party bedo gi ngufu. Erokamano. Ineno. But gima pod anuoyo ma pod awacho ni jotend ODM osewacho ni onge ng'ama riambo. Kapo ni nitie ng'ato manye kitok jotelogi odhi owacho ka openj gi penjo to wacho ni penjo mupenjo go kwadwa boriembo party. Wachnwa wasiem wang'gi. Erokamano. Kech man be berne. Ikoni akona ni ken oyo gini mar jopiny gini ok mari. Ionge gi teko mar riembo ji. Ineno. Mane ka party ni bro dhi maber. Kamano. Ken adwa ni walung wach mar ODM ni kanyakla kod chapne gi ndekni momako yie mar ODM ni. Aparo ni me wanyalo medo sani malich ahinya.
onge nikech wasetemo fuono tiende. Gima duong' ma nyaka to oganda jo ODM ne ni kar keto siasa moko mane waneno ka ahinya to kane ng'iyo kuonde ma ji dhiye ka taparo ni mahino sani bende owinjore bed ni giketo kinde ma giwacho ni koro ogai margi dhi bedo ka twak gi duond bucha mamoko, giket mahino mar ndikruok mar oganda kaka jogo ombulu gi weche mag ndikruok mag kawo opande. Aneno ka king'iyo apis mar Raymond Omolo gidhiro chenro moro piny kacha ma igeto godo ji mathoth manyalo bedo no ndikore. Aneno ka jomoko osego okang' kiny chaneno ka seneta ma Kisumo Professor Tom Ojienda bende nyicha ne dhire. Koro aparo ni kata kuonde ma ji dhiyegi kata no bed mana Kibra sama udhino to agenda ma kamano bu dhiro make sure ni apisas go bende nitiere kuonde go. Jowa matino mok pero ok jo siasa, nitie moko mane loso nyaka moko e kor gweng' kata mana joma ne bago tournament kanno kana githoro loso moko mondo timre. Koro jotelo gin gine thuolo maduong' moloyo kata mana mago mondo mi gine ni oganda ondikore, kech ma en achiel kuom gima ibro dhi godo kapo ibro dhi godo tika pande bwo mesa maka koro twak odhi matek tinyalo wuodho tiwacho ni kiwacho kata mana pok mar mondo kech ni pok mar mondo be ni pok kaluore kod kwan mar kaka oganda nitie wuotho nang'o. Koro mondang pogunu lemo mapuot nyaka bed ni un bende untiere kod ji ma ochung' e tok winjruok ma uketi no. Koro ODM nyaka ket mahino mare wach mar Linda Ground cha kubere bere Linda Ground mar dhi to ji jotelo wilore ka mako microphone gima duong' en ni Linda Ground nang'o mbulu nitie jokanyo ma ugiradi gin jokanyo mago e gweng' ma kama gen alufu ko ng'ato nego pande nya 200 onge go pande gikawe karang'o gikawe to be gin gi kura gikawe karang'o. Koro aparo mano en gima nyaka top samoro ginyalo bedo ni giluor ni kaka delegates mag chama nitie mamoko ma kage wacho to wasigu nyalo yombogo tingeni ombulu onge gima girwasigu e ombulu gi opande onge gima opondo en ngeni siri onge go erokamano kanyo onge siri ni luru manitiere ka uwacho wach mar consultation timo lalruok gi jopiny thothne yudo ni jotelo wuoyo ne jopiny ok jopiny wacho weche ma gineno ne jotelo thothne jotelo ema thoro wuoyo gi jopiny tiyudo ka koro en consultation mar owinjore be ni jopiny chiwo pachgi to ok giyudo thuolo mar chiwo paro nikech samoro kaluwore kako odol kako losgi to mak mana ni mago bende gik manyalo bedo go e mbaka ma koro in future ka waneno ni koro nyalo bedo kata mana hall moro. Anya paro kane jatend migawo mar arita Onesmus Kipchumba Murkomen ne loso ka ne olimo gwenge jukwaa la usalama. Koro mache kit kaka owinjore be ni chenro bedo ma ji obe ka gin jokanyo mago to gibedo piny kacha to untiere koni minyalo siemi tisiemi minyalo pamni tipamoni. Aparo ni mago gin moko mokenge mabende kwa medo roch gi demokrasia marwa to wanyalo chopo kama kamano mak mani campaign to campaign. Erokamano ahinya. Wach mar lalruok gi jopiny ni en wach mathuoke kata nigi kore mang'eny ndi to gombo mara maduong' ni chieng' moro achiel jotelo kane gi paro moro ka gidwaro winjo kaka ground wuoyo kaka ODM negi structures mare apo ni sama koro ka gidhi kamoro kaka Kisumu County jakom mar chairperson ma oting'o jokombe mag wards go te ema koro wuoyo e low delegates ni ne wabedo gi buche mekwa mag wards to oidho malo koro bedo bottom up. Koro chairperson ema wuoyo to principals go party leader obedo piny mos gin koro gidhi wacha ni wasewinjou to wadhi bedo piny e kuku maduong' mar ng'ien na weche ugo tinding'eni ma enana microphone Dr. bedo ka Podo Tuomo bedo ka Fernandez Barasa bende gi microphone ka to giwuoyo ne delegates koro nyaka gitime opogore. Koro tie consultation ni lal kanyo mane gima party nyaka tim kapok iloke gi kama iwacho no nikech kae bende mwakonyi e party to bende wakonyi e joma winjowa. Gima iwacho no chalo gi ng'at mowacho ni we wadhi e budho to gibiro gi chiembe wuon kosetedo kwende ne mochamo jopiny tiwuondo ni wabiro tedo to gibiro gi chiembgi. ODM ka gidhi round to nyaka gimiye bende jogweng' maya e kuondego bende wachnegi nikech konyogi gi feedback moko kuom gik ma wawacho kata mane kaka wanene ka achiel guma miyo wayie mondo ji bende ochiw pachgi nikech en kaka wanene jomoko ok yie kodwa jomoko bende koro neno ni samoro dwa dhi ahinya Wini to Wini ne mwahero namba 1 nikech en nyaminwa ing'eni ng'amo heri ema ng'isi kamikiere samo dhi maber nikech nitiere future en ga better future. Mar ariyo siasa no bende onge leny
en kisewuok tiwacho ni juma mokalo na wacho ni siasa ma kisewuokie te kibiro ng'e ni nyaka wuonu monyuoli kare ok wuonu na wacho ni kapok atieko kanyo nikech samoro ng'ato nyalo ni wadwa biye ahinya kanye kama koro ibiro wulnie duto te ma kata in gi liel sechego to in gi siasa tiwinjo ka jomo biro timo neno kanyo wuluni aula kaka intiere ndo wacho mana ni liel to in godo to ndara to tamigero koro mi ndara to tamigero mi siasa sama iwuokie to nyaka ichik iti ni biro winjo weche te emomiyo Dr. Buru nikech osekawo telo mar ODM osemiye obiro winjo weche te ibi yanyi joma dongo biro yanyi joma tindo biro yanyi joma rofuge biro yanyi ji duto te nikech mane siasa bende wini biro yudo weche koya kuom ji duto te nikech inie siasa to owacho ni kidwaro kama ber tidhi mane lemo mirwakie kanju titingo mana mo matibiro tidolo tidhi to kisewuok e siasa ka giko nyaka wach to mano bende magero piny to bende matego pach erokamano ahinya chien ka joma dongo ne wach moro yangore kani jatend piny Kenya William Ruto bende ochako twenyo got kendo dibed ni soko ma kwako osiepgi magiwuotho go ne ma omiyo ochako tiyo mariek ni kokethore koni to an gi lai moro machielo manyalo luwo nyo en gi bura maduong' Sagana State Lodge mar jodun bura mar UDA ndalo manok kende bang' timo limbe mar dongruok e gwenge ma kono bende senior ing'e ni jatend piny ja siasa to dhi e yiero momanyo godo ondamo mar ariyo mar yudo telo ma piny Kenya katiba wacho ni mondo yieri jatend piny Kenya nyaka iyude kura moko masanja kowuok e counties mok tin en 24 ni 25 ineno so gima William Ruto timo sani en ni osego kwande moko ong'eyo kaka kwande chalo koro nitie kuonde moko modhiye mna mar timang'owa neno no yudo gima katiba timang'o dware cha so en wuoth ma ano kanya wacho ni nikech ODM an poda wacho onge pogruok manene ODM magi gin mna mbekni majigoyo onge pogruok e ODM ineno until chieng' moro ane barua ma koro ndiki ni koro ma emidhi wachi ma idhi wachi gisani to pok aneno to mbekni go bende very healthy emomiyo jok magogi omed goyo to kanitie gimiparo ni nyaka wache party to nitiere structure. So jatend piny dhi mna mar neno ni kuonde monya yude kura owachne ni tang'o gang'o monego tim mondo bendo tim ang'owa olinda ground ma jo ODM wacho ni gilinda ground cha ojasiasa mariek mane gimotimo mondo oko kucha kik bedie ni kuonde moko miwacho ni koro onge gi chicha anono nikech inyalo yudo kuonde gite to kichopo gima katiba dwani tim ang'owa iyudi kura ingo yombo lakini the threshold utami nyane kaka gavana manyeri kaunti nyorwake kendo rwako nyaka thigo mar UDA wach malicha ahinya mane kit siasa ineno kuma nyota ni nyarienye gavana manyeri en osetimo tam mage ariyo otieko tapan osego turubin to neno kuma nyota ne nyarienye emomiyo kuma nyota ne nyarienye ni moko ni ka manyaka gede nikech kodhi maber anatieko second term mara inyalo gwela kata ambassador donge waseneno jok mane obedo governor sani nitie cabinet positions ogo kwan mariek erokamano kan chal ka gima jatend piny go kwano mariek mar neno ne onge ombulu molal ne central otwenyo got kendo godni nong'ise no okier waneno kanyo ka nitie new signings machalo Koimburi gini ochako bire kweth mare gi jood bura mamoko mana ka jeyo wache no ing'eni manyo mar jatend piny nyaka titang' ni manyo sura mar piny kendo sura mar piny no nyaka jopiny ne kata bed ni ok gisiri lwedo kata bed ni ok gidwari kata ok giheri to nyaka titeme matek mar mondo michop irgi to paro nitiere weche ariyo mokwongo
en ni jatend piny be ng'iyo kaka siasa lokore mapiyo. Inyalo paro ni winjruok mare manobedo godo gi duond bura mar ODM ne en mar mondo mi liet man tie mar siasa cha mondo dog piny, oyude thuolo mano nyalo timo achiel adek ma ok oyudo akwede mag siasa ahinya. Kanya to bang' kane ng'anyo bedo mag jenzika. Taparo ni thuolo no nodwa bedo go mak mana ni yukni moko to osebedo makagi kacha kaluwore kod midhiero moriwo koda ka tho mar Raila to kod gik mamoko. To king'iyo to ne entiere kod geno. To seche ma entiere kod geno no to ok onyal dino hite. To bende ok onyal weyo miyo manyien modwa kawo ni mondo koro ne ni koro en bende ong'anja ahinya makanyo onyalo yora yora kaka odwaro. Nikech jogi bing'eni wuoyo tembo winjo. Jogi kaka giwacho gi Kiswahili gi Kizungu gi to en bono winjo ka jogi wacho ni gidwa ni mondo giridre mondo gibira kaka koro gitegno mondo koro ame gik maduong' moloyo kaka winjore bed namiyogi. To en bende ng'eni pod en kosiko machielo nikech en tiere gi gop jo kaka mokwongo gin e leo mar jalup jatend piny, gin e leo bende madongo e migepe mag sirikal. Koro ong'eyo maber ni biro bedo ne matek ahinya kaporo ni oko kawo ndama makare mar winjo ni to piny ma kocha chalo nade. Mondo chak ng'eyo ni to onyalo duoko gi mana kuonde ma gintie ka koso nyalo mbeko gi matin mondo oyud kaka irwako joma moko ka. Koso bende samoro tiyo gi mano kaka rapim ni to bende gima kindiki gi ning'ise ni kocha chalo nyaka to winj kende owuon. Nyaka to yieki mo winji ni to chal nade. Emo winjo ncha ninjo ka jakom mar ODM Gladys Wanga ncha ne wacho ni gimomiyo gichako chon mar mondo bine gibed kod romo kendo gipodhe ni mondo buru kaka ogai mar duond bura ochak twak gi duond buche mamoko en ni nikech thuolo bende koro rumo. King'iyo ncha ne Chris Owino otwak gi jandik duond buche pacho ka mancha ne owacho maber ni karom dwe mar 10 higa ni ujere bed duond buche manyien duto midwa ndiki osendiki kendo gintiere. Koro nyisi ni thuolo oserumo. Kiwuok kanyo ting'eni wadonjo e higa manyien, higa makoro wadhi e yiero makoro dhi dong' madweche moko manok. So mano ng'isi ni ng'amoko chako chon sani to ng'wech biro yombe. Nikech sami digni to wadu ng'iyo ni onge tiende mondo ng'ama pod goro map piny kani ware ng'ama nyalo yiena dichiel. Kech samoro no kagima kore wuodho ndalo ni kadho. Ojire be ni simba ni cha idwa kete ng'ato. To samoro ng'at ma isechako go mabene no kagima koro be mande oyienyo ni maber. To pod nigi sunga makagi kacha pod jodala gi ywae to kia nyamin mare kia maduong' kia timore nade. Kore dhi manyo ng'ama chielo. Kore men no ka koro timoni. To kata samoro kana ni ok ng'ama chielo samoro ng'ati moro mabende nuketho rugo chon. Inyalo wacho ni kare ka ber jachien ming'eyo molo samoro malaika mapok ineno. Koro aparo ni en bende ok kon mariek kendo oro sigla ne jokaka. Ni ng'euru ni samo medo digni kanya kugo lwenju cha to kora koni chalo kama. To kawacho ni nikech no chuno ne nyaka ODM bibed mana kod winjruok gi UDA. Kech ODM winjo kane ogai mar yoloso e kinde mane yawo higa manyien. Ni gidhi twak kod duond buche mamoko. Achiel kuomgi en UDA. Kech mano to giseyango ni gidhi twak go. Mamoko nyalo biro bedo. To ko bedo matek ahinya to kata gin ginyalo dhi gin giwegi. Emo mi winjo ka seche kana wacho ni nyaka ncha ne Raila nindi nyaka sani pok awinjo gima olokore nikech duol mane Wini wacho cha duol ma buru wacho to duol ma jotelo moko gi wacho ni ODM wadhi loso sirikal wadhi bede sirikal kokalo kuom tudruok gi duond bura moro kata wadhi bede sirikal kaponi wan gi nyalo mar bede sirikal wan wawegi ka duond bura moro sirowa. Koro aparo ni pod ji wacho mana dhok achiel. Koro gima William Ruto timo en ni mar mondo mi obed motang' nikech en gimoro amora nyalo timore sa asaya. Governor Victor, ing'eni adieri ber. Kama sirikal moganda luo nyalo kawo kende gi sani onge. Wawe wuondo jopiny. ODM kata chungu mana ng'a. Adier mantiere sani ni jo ODM nigi dhano chiegni milion 6. Bwana mineno picha ne kaeni miluongo ni William ni ok en tuk nyithindo. Ne wan Bomas. Donge ne wan kacha. Duka wich gi nyamba ka gi. Donge ombulu ma 207 no yudo waka. Tugi ginyocha ne waneno gi. Bwana miluongo ni William ni ok tuk nyithindo. Emomiyo mbaka mochak go kode sani ema nyalo konyo. Bwana ni awacho ni ka mana kaka nuwacho ni Gachagua dhi. Wawachi ni sani William kuma dhi e onge. Joma winjo wanyalo kano gini kendo biro duogo. William king'iye jok manyocha ne thatni
mane wacho ka kanyo odhi Mount Kenya kuchocho William okelo grassroots leaders 17,000 moketo Sagana state laws uchiemo gi nyinge kendo kodok kanyo to ne ikwenuni tidok mago grassroots leaders ng'at ma pod dwa wuondore ka oganda luwe ma koponi samoro dwa galore ahinya moko go kwandu chon ma wechni mamut miwinjo wawuoyegi odhi odonjie to William ema biro bedo gi advantage ne koch koro gimo nego miu maduong' kaka sewacho kacha odhi ng'wenyonu matin William Ruto mineno ni nyoyi gi jakom koriw go Uhuru Kenyatta mochako med gi joka ng'anene Moi iluongo ni joka Kingi mano luongo ni dynasties moyombo gite okoyomba yomba to gore go elo maber mogore go elo maber koro sani tiparo ni ono mane manyalo timore mana kopone okobedo 2027 lakini kapod entie uweni gini bebe ne kaka Museveni norodho ji Uganda ka bwana maro Museveni cha macho pogore wane piny machielo Museveni chane nigi karafu mar Kenya ni iwinja mar Museveni itie ga goko mar Kenya itiyo gi rieko ibiro mana rito kaka ineno kaka ikwano gigo tino maka gigo oksudre gigi wacho ni kura yako sauti yako ni wawerego gigo ayie uru kama ne kawie mane kawie gombula chingne 207 tema ne Kibaki omokie no konyo dang'o bet kae twacho ko wundo jopiny gima ni ka eman kende ni sani sirikal kamache ne William Ruto no kawe tema no onge gi ubila to onge gi mbi mathoth gi Simon ma en go sani mochwero sani bwana no pogo pesa marach sani kuri dwa wacho ni ng'at mane madwa biro maonge gi pesa manyalo mount political campaign ekimo ma bwana cha losie cha ni dwa tero William Ruto walo wirigo okalo wacho ginana kanyo aye Victor wawacho weche ma serious aye gigo koro gima duong' ni William Ruto kosechako idho wi god cha to dwaro mana modhi poro godo mogo kaka je wache cha oseng'eyo no kapune ni mayo dhi yudo ka to dware modhi timo go nade mondo 24 counties cha odonjne wang'e ne kichung'e ni masawa cha dhi kelo mbulu machalo nade odwa prove a point wang'ni ni pod en gi teko koro wang'ni samoro gap kinde kod namba 2 odwa ni obed mar lacha ahinya kato duma bende kia gode dala ke joma dongo winjowa tikeli e dechika to jite neno ka cham puthi no otho to dero to gineno kopong nyaka gipenjire ni to mbulu mikelo oduma mikelo kata cham mikelo mopongo dechini to yakanye to puth je to ne gineno kotho nyaka kele perception moro kele mbolea moro matin makata ka kiny idhi joka moro bi ginene bi ka yuri moro chaki jo moro pongo godero to gineno nang'o gineno ni kare chambi ne nie puodho mane gima William Ruto timo ero kama na nya saurumo kawuono lungo remo na kachumbi jowa wach mari mogik wach na mogik Victor winyo mofuo ema gero ode rabolo mosenyuol rabolo nyak koso nyuol rabolo nyuol nikech rabolo mosenyuol kinde ne ming'adie bedo machiegni itieko wach ero kama na nya Ken wach mari mogik wuoro rabolo koro pod wantiere gi midhiero mar rwako nyithindo e skunde kana nitie pacho nantie kod jonyuol mathoth ahinya ma pod ywak sirikal nosewacho ni atamalo 61 mar jopuonje osedonjo e grade mar 10 midhiero pod nitie sekta mar somo ka ongirore ahinya king'iyo chenro mar CBE koro aparo ni migawo mar somo ka giwinjowa to nyaka giket mahino ahinya to keto mise motegno e skunde ma jopuonjre donjo e grade mar 10 ni kaponi skul noket ni owinjore bende opuonjo weche mag tuke to kaachiel kod gik makamago to nyaka to pap bede skul kanyo gik migweyo gik miloso gik mitimo nade mondo oromre gi gima oketne cha sirikal nyaka ket mahino e mano mak mana ni bende joma nitiere kod lony mantiere skunde kaka jopuonj giket mahino ahinya gi riekni ma gintie godo moro watema kik bed ni jopuonj nitiere kanyo to gigalore ma gima ginyalo timo onge maonge godo wanywak lwedo mondo mi nyithindo go donje skunde nikech sirikal bende oketo somo mar neno ni atamalo 100 ewi 100 manotimo penj mar grade mar 9 donje grade mar 10 ero kamano senior wach mari mogik ero kamano CBE ni nyien osebudho higni karibu 10 koro pod nyien
an gi kwayo juma mokalo nya watimo sigana mang'eny to kiloso gi jonyuol to jonyuol kia gima gini en gima gini konyogi koso kata konyo nyithindgi adwa kwayo jonyuol duto ni wabede machiegni gi sikul wagoye mbaka gi jopuonj mondo wabedie gi ng'eyo ni CBE ni en ang'o lai ma nyithindo dhi kawa ahinya nyato modonje grade 10 gi gin mage gi mage sikunde moluonge gi timo mane to jonyuol manigi nyithinde grade mar 9 ochak go mbaka gi jopuonj e sikul machiegni sani bro konyogi. Erokamano. Mane mokelo e giko mar kaka wanene okinyi ma kawuono Nyakwar Mugajwang', mana e weche mag somo, an akawo mana thuolo mar go erokamano ne oganda mopogore opogore ma osebedo ka wuok kendo chodore e yor solro mar konyo jowa masani koro moko kata nyithindo ma odiwo mane obed ni dhi e grade mar 10 e sigana mar Ali Abich mar Jokowili e dala mar Rangwe constituency Manokochia manyo bedo gi agulu mar gimoro manyo gitero godo nyithindo skul. Bende ago erokamano ne riwruok kama wantiere Pius Okech gi jo Mombasa Lu Professionals gi aput gagulu ma wasebedo go higa ka higa na neno kutimo nyasi maber ahinya tiende manyo ng'adi dine achopo e nyasi makamano to kata kamano mane kaka itime ka wageno ni sirikal mar piny Kenya bende biro timo migape to in kaka janyuol bende ber kichako chon mondo apaka ni kigoi mbele kanyo ibiro penyi to ludhi mane ma in go michako go to yudo ka in gi gimoro Nyakwar Mugajwang'. To mogik tik tik en kwayo nyithindo kata jopuonjre kamoro nitie nyalo mar janyuol kik ing'awe ahinya mopogore kod nyalo mare. Ka en gi nyalo mar teri e sikul moro miluongo ni C3 to luonge C4 to yeye nikech rieko manyo in go e sikul primary mamwalo ma sirikal no beda kod mijing'o mane mitigo e ng'iso duoko maber. Ka ok kamano Nyakwar Mugajwang', kwe mar Jehova Nyasaye mar ber kodi pod ikoni mathoth ahinya ne transition bang' klas 12 mago tera Mugi FM gi Mugi TV biro bedo gi jolony mopogore opogore ma temo lego kendo puonjo jonyuol gi jokanyo no weche mag competency based education. Riti makawuono ubedo kod odiochieng' maber.